Kamano bende safar mar Sambaza Furaha gi Safaricom kawuono donjo e kaunti ma Meru e odiechienge mar ang'wen e gwenge ma Mount Kenya. Kochakore gi Makutano Junction, safarno odhi nyaka Mikinduri. Kastembe mag Safaricom kod johera mag Royal Media Services nodhial gi mwandu mag Christmas. Jafwambo marwa ma osebedo kaluwo chenrono Fredrick Omondi miyowa ler mar wachno. Limbe mar Safaricom e gwenge duto ma pacho kae ma idendo ni Safaricom Sambaza Furaha kawuono donje kaunti ma Meru kod Baringo. Jodak kawuok kar rombgi kendo riwore gi Safaricom e dialo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenrogi. Oganda ma Meru bende oyudo thuolo mar romo achiel kachiel gi jolendo mag yiero mag Muga FM. Kata mana gi koth, oganda pod wuok oko mar romo gi kambi mar Safaricom kendo loyo mich mag Christmas. Safar achiel ochakore gi boma man Chira kendo chomo gwenge mamoko mane kaunti ma Meru ka pisas mag Safaricom tiyo gi thuoloni mar puonjo jopiny mondo bed motang' gi nonrogi mag simu kaka pin mar M-Pesa mondo kik magi gi achudhe. We're also getting a lot of feedback from our customers on now the things they want us to improve. Safar machielo e bwo chenro mar Safaricom Sambaza Furaha ulimo kaunti ma Baringo kama otengie gi jolendo mag Chamge FM. Leo kwa Safaricom kwa kupatia boost. Sio naambia watu Safaricom network ya Safaricom iko sawa. Sisi kama Chamge tutakuja tukisherekea miaka 19 tangu Chamge ianze kutangaza, na pia Safaricom tunashukuru, tumesunguka, tumesalimiana. Safar makine chom gwenge maga Koromone, Nkubu, Mitungu, Tunai, Kathwana, Nyakachuka. Fredrick Omondi, Ramogi TV.